Mar Gor Mahia oloro dira mokalo ka gintiere e thuolo mokwongo e lig maduong' mar adhula pacho ka FKF Premier League. Kogalo mano ochulo kuoro kendo pado bila ma IPS Bomet gonde 2-1 nyoro. Kericho nigi points 43, points 6 nyime FC Leopards. Joloch season mokalo Police FC osebedo kathembo e lig tok club mar Ulinzi wuok amodhi kodgi nyoro. Tugo mane orumo gol 1-1. Police FC omako thuolo mar 9 gi points 30, thuolo mar 16 gi 17 omak gi club mar Kariobangi Sharks gi Bidco e kinde ma Sofapaka oramo ni thuolo mogik nyaka gimak motegno motelo ne round mar 21 mag tukegi ma ochane odira mabiro. Tele na Tele anaileta ndani, goal! Tele na Tele Ochieng! Alipiga mwenyewe moja kwa moja mpaka kwenye kamba kule. Mwanajeshi hawezi akatambiwa kwake. Pasi imefika Ondimo kwake Edward Omondi, sasa Ondimo!